Mamoko manyalo geng'o godo yudo tuo ni. Yes, koro tuo ni okwanya wache ok en tuo achiel. Ma wanya wacho ni koro ni gimoro achiel ema timore nade ema dhi geng'onwago. Okay. Hapana. Gin tuo mopogore opogore. But gite gin tuo mar ang'owa mar chuny. Okay. Mokwongo ne wawacho kong'o. Koro kong'o nyaka wa reduce kong'o significantly. Duoke chien no ne joma samoro winjo to samoro tiyo kod gigo. Rapim mane munyalo recommend? Rapim okadwa wacho rapim ni koro apimo ne ng'ato kong'o. Mano gibro wacho ni daktari emo wacho. Koro amadho gi daktari. But about 14 units per week. To 1 unit oting'o 8 grams of alcohol. Tinde na oge calibration ma wan go standard. Kikaw spirit to biro about 30 mls mar spirit. Okay. Mano biro around 100 mls of wine. Chalo ka 1 unit mar alcohol. Yes. Koro wine encourage jokanyanam mondo ka ginyalo weyo kong'o the better for them. Okay. But gi reduce kong'o magikaw significantly. Yes. To be nitie kit chiemo moro manyalo recommend mondo jocham mondo ogeng' tuo ni? To kata gund tuo